mag thieth jatend migao mar thieth Aden Duale okone gisechako keto picha mag wang' dede kara CCTV mabiro menyo chendo duto matimore e ute thieth ahinya to mag referral e pacho ka mangima. Duale ne lose ka thieth maduong' ma Kenyatta kamano timie limbe mar twak ewi kaka ibiro rid arita mar jotuo bang' jotuo ariyo wito ngimagi e lwet jomaundu osiptandno. Nyaka sani Duale koni nitie jotuo 443 mapok oyanga anyuolagi. Ka kinde mabiro jal mora mora mabiro chopo maneno jatuo biro weyo oboke duto mayango ni kama oriwo opande kod oboke mageche. Limbe madwale bire kinde ma jotuo ariyo osewito ngimagi ka thieth ma Kenyatta e lwet achich mapod ntiere e lwet sirikal. What happened at Kenyatta Hospital is unacceptable. It exposed systems vulnerabilities. We are upgrading our hospital infrastructure across the board by expanding the CCTV coverage, which we have seen Kenyatta has already implemented and is continuing implementing. Our referral hospitals report 443 long-stay and abandoned patients. 211 of them are abandoned by their next of kin. And 232 have been discharged, but they are unable to leave our facilities, our all referral facilities, due to social or financial barriers. To us, this is not only a logistic issue, but it is a national moral dilemma. And on that, I have instructed hospitals to work closely with the Ministry of Interior, our chiefs, and community leaders. Kama chelo nyakoro mgajuang' moko kuom jotelo